Mikendo. Kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori gin moko kuom kauntis e Kenya madhi yudo sir ne jopur kowuok e riwruok mochung' weche mag chiemo kod pur e piny mangima FAO e yor siro jopur mondo oked kod lokruok mar kor lwasi e yoregi mag pith kod pur. FAO bende biro yango chenrono madhi muonyo omenda maromo bilion 6.7 juma manyien e kaunti ma Kisumu, kendo gidhi tiyo kanyakla kod kauntis mayudore e alwora ma Nam Lolwe mong'ere kaka Lake Region Economic Block. FAO wacho ni chenro ni geto mar konyo dhano maromo milion 2.7 e alwora mar Nam Lolwe e yor sirogi e pith kod pur ma ok nyal rocha kod lokruok mar kor lwasi mamedo kelo midhiero n'oganda. Moko kuom pith mibiro sir gin mag alode, yiende mag olemo, jamni e kind mamoko. Kendo wan gi project ma wasekonyo sirikal e ndiko jopur. An gadier ni jopur mang'eny ma gweng'wa nondiki ma sani kidwaro fertilizer to ni nyingi ni e record, lopi ni e record, gimitimo be ni e record. Mano bende ne tij FAO. Wakonyogi mwakelo gimoro maniluongo ni KIAMIS, mano register farmers. Amedo aji jogweng'wa moponi pok ondikore, jodalawa ndikre uru. To nikech bang' ndikruok, sani koro wadhi tiyo gi sirikal mondo wati gi system no ero mondo wakony jopur e gimiluongo ni e-extension. En gimoro ma koro inyalo yudo information kata e simbi kata obiro biro machiegni kodi, to mondo mi bi benefit yani nyaka bi bede e registration mar register ni sani. Kendo FAO biro tiyo gi counties kanyakla mondo wakel yore manyien mag wacho wach cooperatives to gi mag keto ji bede cooperatives mondo mi gikonyre kanyakla ka gidhi mbele. And watemo kendo waseriwore gi jo Denmark, and jo Denmark was to gi kambi machielo ma Netherlands, jogi beyo kabisa e wach mar